Seneta ma kaunti ma Siaya Oburu Oginga dwaro mondo jood bura ma obalo gi duond bura mar ODM owuog e duond burano chuth kendo gidog e kuonde chung' od buche maggi mondo gimany ombulu kendo ka gitiyo gi duond buche ma sani gitiyogo ahinya to e kinde ma pod jood burago goyo agogo ka githiano ni pod gin kod sir e kuonde chung' od buchegi. Parono bende ne ogol gi gavana ma kaunti ma Migori Ochilo Ayako makoro dwaro ni jatend kweth mar Azimio Raila Odinga opar nyadichiel kendo ewi okang' mar idhi kawne jood bura mobalo go kawacho ni owinjo okawnegi ondamo mar chik. Jotelogo ne owuoyo Bondo e kaunti ma Siaya e dala MCA ma West Sakwa Tabu Osewe kama gavana ma Siaya James Orengo noywak ni thoth mag jotelogo mobalo gin mana mawuok e kaunti ma Siaya. The promises you made to the people of Kenya and stop this politics of pushing other politicians. How do you call yourself a Democrat when you are vying and you are campaigning day and night for Kenya to become a one-party state? I understand now your people, some of you, them want you to increase presidential term from 5 to 7. But Ruto, that is revising the fundamentals of the Constitution of Kenya. And you are not going to be allowed. You are not going to be allowed to do that. Ka gin dhok kata giparo ni rwedhi to mi jogi rusa mondo okuotgi kik gikom kodhi marach kodhi mar andhoga ma Oburu wacho. Ok awacho kose ok awacho? Nikech dang' ok wapidhgi giwuondore ni gin e iye ka to mach ogolo to giwuondore ni gin e iye ka to macha dhiang' kata chiaye ma kothe rach. Jokanyo e sekta mopogore opogore pod medo